Jatend piny William Ruto dhi e limbe e piny India, e limbe madhi nyuolo twak e kinde kod Prime Minister ma India Narendra Modi. Kalore kod ler ma uchiw kod jawache pati loch mano mar jatend piny Hussein Mohamed. Twak e kind jotelo ariyogo dhi mulo sectors badito, kigeno ni gidhi keto kokgi e winjruok mar jiwo tudruok e kind piny Kenya gi piny India. Sectors midhi twagie oting'o weche pur, ohala, keto mwandu, thieth, jiwo nyalo mar Kenya kod loso yedhe ne thiedho tuoche mopogore opogore. Somo, jiwo lony manyasani, ohala mag nam kod teko mok keth kor lwasi. Jaloso elo kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed olero ni